Machiegni chenro ni mar kuku mar wach chieng mano ma kawuono kendo wadang'iane na weche mopogore opogore ka ahinya to chieng ma kawuono we wang'iane na wach mano mamako piny mar Kenya mar BBI kendo wadang'iane na kaka assemblies nose mulo wach mar BBI no juma mokadho kaachiel kod jumani ma wach mabende koro nosenere gi weche mabende koro nowuok to kod ang'o mabende wa expect mbele onego bed ni ochopo kanye e yorno ma kaka dwarore kendo koluwore kanyo kod chike. Omiyo kae studio kawuono an kae to kod migosi Chris Owala ma bende en jalony e weche go mopogore opogore ma bende koro wang'iane na wach ni mar odiochieng' mano ma kawuono ahinya. Machiegni ahinya Chris. Intie maber. Ombe watie maber. Machiegni ahinya e Lolwe Tv chenro ni mar kuku mar wach. Wang'iane na wach mano mar BBI. Senate nosekadhe, National Assembly bende koro nosekadhe without amending anything. Kata onge koma kata full stop mano gol. En wach bini chokelo ywarruok mano joma mokadho. Ang'o ma bende koro notimore momiyo koro joma ne go koko ka bende nyare no support nyaka kendo gin mane gigo yes. Aparo ni nitie wach ma jo Kenya ne go maber. Jogo ne go koko no kidwa BBI. Yes. Ingen samudi debate yod bura. To nitie gik moko manyuoye but inyalo wacho gima no ginen kama lakini adhigo yes kis karango gini kama to magi part mapengo ne thing all mondo dhi record bura and all record magi mame wacho chimo ni ng'ane ne no iwacho kama ne wakalo gini to ne nitie kuonde mane gineno koro odhi record ing'e nitie kuonde ma pod inyalo kalo BBI to pod isolate gigo to pod court konyo golo oko koka gin continuing issues koka gik matim kare for example gik meji yware mar constituency kiborango jesi yudo no article 89 mamiyo IBC teko ma creating constituency neko bed amended yes ma en IBC ma pod teko mar keto constituency koro mano pod biro mbele to yudo kama wantie gimne gore nen mana politics yudo ka ji ywaro nen mana ma siasa ngene jama yware go ngene ngato superiority complex ngado pimo teko ne ane ma won party ane mohera wana mo mabo koro eloj menene no but chutho BBI chakrok ne ka ngene ji tingare yo timo wacho no katiba time ma overhaul ne pokoromo nikech no gobe 10 years ne pesani podi 10 years ne podi but kipenyo to penjo machielo yo 10 years nitie sections mang'eny pok obedo implemented my 2010 yes and the sections go serikal kaka for example gender rules to date presented again pod bargain just sections mang'eny mana mi jodwal jo piny teko ma ok ochopo kako nego chop. But how long does it take? The question of how long does it take? Jimoko be ask in 10 years is enough to rango gaps. But Jimoko be actually yes, gaps has been identified. The gaps go kako gi wuok okudwa okucho nyagidi i referendum yakalosgi. Nyaloso through policies and administrative action. So until school of thought mopogore. You don't know Prime Minister go President ne also amuan maybe become agenda ni ma kechigiro no pan giro reko kaka ibagen go tries mopogore kacha tries mo kodi power to tiji mako maknya yudo kaka donj kechigo Prime Minister tin deputy Prime Minister in President in gigite ko ibro pogo tribe moro chana in kauma in kamane gibeti giwacho mana bro miyo gore ka ji bangura to whether jan mano bro mi gore or not mano en sorry for another day kit kirango kure gruto kunde masago ikora chakra higa mara 1992 wasobedo conflict almost higa mego ikora kama ne wange conflict ne higa mara
kende tuo mane mano go mokue mane Kibaki toshane mane kura mogo mongi tungni kamora mora to bang man tiro ka 27 kana chal tido ka 2013 ne chal with 2017 mi no kana chal e bana ngoma no tim tuo to ma ok otimore after that ma besa moro be nji nyaparo ni wadogure gima notimo tuo to cha mondo nodonjo tuo to ing'en jo Kenya no jok kod loch mamoi ochopo kang makoro kata mana piny moi joge no jokode jogere nyaka jomo no kitita more than 20 years 24 years koro ji no all ji lo wachana wayo jogere glak ka jogere glak to kite mo la nyana kata keto la koro ji no biro kanya kala chiel wajo no weyo wal nyaka cross gi koro wichero koro mane omi kero ji kanya kala chiel ni tio purpose ni wagol ngacha ayone kwa sota but you know golo ngacha to election ma 27 no be the man rach mogik kech koro ing'e kidhudi to macha ji noriwore to kada election ma pod yigi pod yido kada kaji go kure assembly pod go ne dhudi igo ya kodin kaka kido jo menja support Ruto moko odoki dhudi gi mondo bede relevant korala gi kitidele bro penyi ni yen tie gi moka ma ji kaw malaik bat gi mora nyola ni sem ko wecho remo pek simo koro jogi gin sasa ma Kenya mara nyola man ngato ai nakwede mabe kidhi kucho do ina nyola ne tibro wei ka koro jo ne dwaro ochopo gik mogi kido ngiwi weche no simoko imi wache ne kwa go Kibaki tosha ang mar timo nano e bang sirkal no do kapa sirkal no rumo to no ne tietung tungni ma gi koro bedo kwinjire koro ni kido to kocha is about interest mara nyoleta koro yino kwarango BBI matut BBI no kuonde moko ma ingen en popular initiative ma no ber ken popular initiative adier government ne kubere no koro bene mbele mari yembe tido na popular initiative under article 257 ne kubere mar jopiny in frontline but gima notimore ok inyal luongo Uhuru go former prime minister ni gin jopiny ago ji ariyo ken gir sirkal ok ni jana ni project gir sirkal yes to kachik wacho no popular initiative obed project ma jopiny so koro parliament ng'en be nobedo ka jol nyal yie gima joka dwaro koro yie ka speaker no wacho no yo ginen gi jopiny ma ok onego ni wa koso wuokie jopiny ma ngupawa mar golo gini kata medo gimoro koro un kanoso kacha un as parliament okunya chenjo gimoro to koma bado nyanga chenjo sa gine sama lo chike go ngin tie gino editorial issues to bora noko loko imeni kanye mede page un kaka joma mano ka opach gi bang joma no ka opach jolony wach mar constituencies be nunena ye kaja koso jo editorial game mabio bene again constituency issue to first ngeni mokongo the BBI process no continue public participation ma detail kaka not Katiba 2010 yes mano kirango process ma led by Professor Yaspal Guy manyaka student no ka usigi school secondary school universities colleges make the constituency step make the website kana nini the website dire no to click read or report from Siaya, you report from Bondo, report from Kisumu sama weni BBI process okinya read report man jona wuljo Siaya for wacho 1 2 3 4 okay Kisumu video 1 2 3 4 kuna process ma and highly charged in political process. That's okay, time maintain. Continue making process based political. Time no kete maintain I corona budu dio koriji. Areas mabene passive ne payinge no kutere mo ka baji kete ngene kete reject. No tere na no tere ge. But tere in a hurry. Yini tere ma kwiro Japar mo kom nyimru tigo waso di Garissa waso ka opachiki. Lugo. Process no mane mo miyo ne jiji miyo some of us more no process no ne do loke no jido ka obvious no giji. But after no intel mistake ma ingene in the year 1997
nentie gima ne waluso kaka civil society. That's why Professor William Mutunga nondiko book moro, writing the constitution from the middle. Okinya ndiko katiba kichungi dire nyaki idhi bi participate biket maunini nikech ana paro nedwa why ka opportunity ni boket go views wa the process mar devolution modwa strengthen maybe another the kind of devolution is based so much devolution sana ilo jese you puonj kenilo so katiba 2010 you puonj the bombers with their views no one okwa devolve you puonj my hero ngana kane gini bombers to you puonj kanye to you puonj national for doko ninda tido jo med doctors mane gin debate mane gi preoccupy go na abortion they end up found themselves in the counties because they were not negotiating where they should be. That's what to focus in. But if we are on what they do, can you new dispensation? If you put on could tell about what counties, do they lose power? Manat. Getting a book or them, I cannot be challenged. Kibedo, your point could be devolved. Nindi your county. Ningen national chakorongi like you doctors. You do marry national check. And then Tim Fuano. Deal could do as county Mundiki no. Joganyanga nyoka joganganya. Urongera national jadi post. That was where you put no the doctors no lale. Yoga mana yue mondo dugo ngene to banka senate gi national assembly bende no sede kaman oda ngene next process enango no nyalo bedo gi court cases ko sango oga mo yue bang pol ma choke chelo ni mar kuku mar wach wan gi kriso wale ma bene wan godo ka wan kolo kwa chunga na wach mar BBI no ji mathoth bodo kwinyi tiende ni to nego beno wachomo kanye tango ma bende koro timore ango miyo yoro kontiere kono gi koni kato bedo ni osechope ongala machal kamano bang pol ma chok kende. Machiegni kendo chenro mar kuku mar wach pod wadhi nyime wan gi Chris Owala ponon ko ke yaw TV mari wang'iyo weche go mago motenore gi BBI ang'o ma timore ang'o ma bende dhi nyime gi sani ang'o mosetimore to expect ang'o e kinde mabiro. Chris, wang'iyo aneno koro process wasea e Senate National Assembly jogo sekadho kaka ni kaka chik dwaro mano process what next wa expect ni koro gini dhi chopo kare president ker koso goy kogno to tero na IBC koro sano idhi ter ne ker the speakers are yo tero ne ker the two houses also agree winjire gini wadi okacha bende ker negi options options. It's a process. Mine a conveyor belt. Kose yie ko yoro nyako dio sai. Manage momi eteko. Gini koso kalka ko IBC ko to no wacho. Na IBC produce process ke. To na ko to no wacho na parliament ko nyam chungo. IBC makiti mbele ko process. But ngeo OJSN IBC court brochi umoni yechi koto motimo ruling kinya ken kan ka koto timo ruling yengi ma state driven ngechi kata kergo yechi ne judiciary is independent but judiciary jiman kanya gendano to gitie government base government yalo go chanit yo ki fiskanyete my security government ne security tema fund ngadu pesa korido gige wido ka kanyitimo interview mar judiciary iwacho no modwaro chief justice manyalo bedo manyalo gomba ka sirkal en ngano ke machiegni wido ka ngato ka Philip Murgor gi ka janares ka ne kanyen ke lumi machiegni yin je manyalo balo inyalo bedo maraga moro ma kiwacho ne kama to chungare independent kodi ira gima ruling court I'm confident court oge kama court bro chunge process gini brother to ka IBC nje commissioners
jogi nyiso lando vacancy yeah to get panel madwa recruit jogi jogi dwa kao jogi by August jidi referendum kata before August by August kata mana before August you don't within 90 days ngem gimanya timre parliament nyalo sort in the period to kajue the referendum kudwa ke parliament nyalo kaka one day to go sirkal parliament ratify to bedo chik to yen ko bedo chik to enemy tiyo kode to gima ji wacho no yawa nitie kuonde moko ma beyo ma awayie no beyo kuonde moko bende mukno patching mede timone karaka nende kon kati odhi ketho ngene ki kao la marachar ti keto la marateng kaka karaka ibawego un soje goro neno marach yes and gigo no yuago kichkirango sanido no Judicial Service Commissioner nyalo kata discipline Chief Justice judge gino gima nkare koro independence ma judiciary cha nyalo lal ido kuonde moko ma bende National Police Service nyalo discipline Police Commissioner which ok ber koro iduoko teko independent institution koro kaginyal bedo kaginyal tiyo kaka dware ma ntik ma jiwacho kano ne wadhi bedo go poses mang'eny wadhi bedo go MPs mang'eny koro pesa ditiyo mang'eny ana gimacho yes gino ng'eny wadhi bedo burden to jopiny but jopiny ok lose ga pesa ijemichulo sa jopiny lose pesa kuonde mang'eny en kuonde mal corruption loopholes man corruption kech kido higa mar 2016-2017 audit not in State House, not in State House, personal State House. Now I'm only got 300 billion. Mano State House. Person I do can pesa ma nyalo and pesa ma did 47 counties in a year. Just a lot pesa kumjuminde kwa matingi. Focus. Koro ngem jima kila ngo maturi do no the amendment mwadi kelo moko ntima okune koro kudwa referendum. Yangi kudwa referendum. To koro gidwa referendum bende mano diketi ni ntimo ko mok dwa referendum ko sigidu koro timo bene tede rewe under referendum. The lawyers can argue but I'm not a lawyer okay but we do ka jimoko wacho ntie wanyalo dhi to isolate sections ko gitin nyiso ni referendum nyadhi kata ko kade lakini moko mani ndichoka ginyalo through legislation kaje cha nyama when you decide no jogia rango yo moro makagi the referendum get sections kan meji mal sere wacho no protected areas ema itero nyakite referendum no lok achiel ko the protected area and role ma parliament maido koko mule ahinya oko kethe ahinya oko kethe then ariyo ido ka giwacho no in Kamera the referendum and Bills of Rights under chapter 4. I did okay and be Okumula Henya. My better can you come Ido Irango under Article 10 and Magimere Article 11 Masifu no Machanukuro in as yes. You have a responsibility to respect your parents. Yes, Madam yes, I know it. And respect the elderly people. Yes, Mano is a good thing. In Kitchen Kasani, Intina Masani Ogilur Kumjudongo. Nintendo ma Wangoko Lokudo. Koro Gitamo Kiwa, but in respect better legislate. But Gitamo man. Kama Gini Berry, Kendoka, Ingen Kindega Kinde. No Auditor General report. Kapoko Assembly approve. Tokinyal tiyo kode ipogo pesa no counties. Kitiwa cha numondo Samoan tieni numondo sumo pesa kitasia. Yes. Kata mondo itiyo last audited report. The last report the last one was no dealing kita sama weni 2019-2020 auditor report. Been approved. Holding. Yes. Parliament man 2018-2019. Yes. Kunde mo ngengi.
to this counties moko but ido koro ng'eny tiyo kode nikech ok obedo approved sure koro gigi wedo ka the BBI report masani wacho no ka odido timo report cha kata ka assembly pok approve tinyalo tiyo kode ipogo pes ka county diloda yes to gini giwacho no county zero 35% 35% ni okochunya ko bed ichik nikech kata audit ka chik masani wacho no at least 15%, yeah. So inyalo use that to make it to 35 nikech macha at least matin koro inyalo ko maka 50 meja mgaro 50 koro mano ok ne dwaro amendment malich ni koro ni ke 35 koro no ng'enya put another at least 15 and at least 15 yes so put it on you can continue political goodwill yes put it on you mano mondo mi jigi madwaro tam mantie yes an interest siasa and interest and giwinche ka yiwagre ODM go an interest because ido ka oyo tigi mi final molok to gima be chando ji machando tiende orengo and group ido makosa mnenge timo gigi mejo cha kwacha chon to gin gigi ne giwotho ka wacho oyo guyudo kora wasiro gini ber to kile dipende gito ne kolbe cha go ukai oyo ngi gini koro ber kendo ginya kubeda mende koro contradictions go ema miyo ji chich gigi ni gigi mangi wacho sana ta entiji boko school of thought wabe feel no gini en gir jo luo adwa wacho nini onge BBI majaluo jeje ni gini koro dware ne jaluo gini to kana kamoro ma madhi mistake majina no jimako feel sasa moko ma ke joko wacho kama insurance issues koro gi feel no jo gi gore luo koro gi wacho no oyo gini gi luo ni koro gi feel ngani ko wacho kama no ngano wacho kama gi feel ni joka ka wacho ga tigi maber magedwa jogi be kaka gi wuoni nyaka bendi to gi luo kendgi koro iro ni jo luo gi yware kit ngato feel ngane ni ko wacho gini dipo ka jo pinyo winje moloya an to ngane be feel ngane okonyo go wach gini kama koro ido ka gochne en rivalry ngene ka ti ot kama tino daki tigi on peer rivalry mane ido no family fight is the family fight o mali china koro ido utieno go rengo nka giwacho gigi gima giwacho gigo no anguno tamo wacho gigi chon mondo ne ngi chon kane ne gini kichami chwe ko alot ka chwe ko ringo ibido ga soup chabero bora mo igero chini mesa to soup kalo kada kikete to kin mama matedo wacha mama ni kalo kiatedo koro mistake nka but two mistake two wrong don't make a right yes koro joma jogi wuogi joga dore kodgi jokoro go use wuoyi joka mreyo kodgi lweny kik the party nugu yore mang'eny manyalo go mbaka gi wangi nyalo se internally tija koma party ma duol ma dulo ma Dr. Nyikal kan tigi go ti wacho gi duol okirengi assembly ngane ni ko jesi nyako goli committee ni kechi ne gaje ne ude wacho gi kechi wacho gi one ko luon goji to wacho gi no ere how to protect our interest mano chale yoro moro be ni tire gin gi yoro yende matino gin gi yoro kechi gi feel successful issues be tire kan mano ke jonde do next year then tu year ma no party ni be wadong kode jakom koro higni de ko wado be relevant abe machiegni sawa do rumo wang'e ne to chikni wang'e referendum nyalo biro kata dwe mar 8 wa expect ni ka okado e gima nyalo chako tiyo after election when next koso ka watieko ingen chik ma constituency wacho ni pogo constituency ok nyal di ikora ayia constituency manyen yes koro kada kiketo katiba manyen tiwacho kada kopo no wuok katiba constituency go wuok kakidwa wacho no to kogi wuok a year to election to constituency go kidi yereji 2027 koro constituency but part mo go bro tie part mo go bro tie but constituency go ema yeri kopo no tie go be approved before at least unless I want a year to election to constituency go kidi yereji mana wajo goro nyaka dingi ni koro mar constituency ne poge mar sama na mo ni poge leo okay ma next ko leo
bopogi ko biro before August ke election en August next year to mano nyalo biro kan crash August ondo tiro before August ondo bel chiek ondo kete under 1 year more than 1 year ondo qualify for election wani mugi kiwuoyo gi japiny na gima yachi japiny no gisom BBI yes na to som BBI ogo kura kalengana ko gimo ne kiki listen to the political noises jo siasa gi gim jo malokre customer disco ram look for BBI ram kama ile interest so for more listening group ka reader groups in the village kada kun jo point jo som mano jo IBC bo team civic education makare o NGOs ma team civic education bo team civic education jo pin o de go BBI kagi so somo mi di go kura kingeyo ing'eyo kiki go kura kiti ng'ato wacho ni no ber kata loka so nyalo tamri ni no nikech ng'anen kocha or nyalo go yes because ng'anen kocha mano ema kosa ma jopiny tim so kiso ni wako wache imobiro di tiendi na imbe ywak ne ongi kamano ahinya kuom chopo studio mar chopo giko chenro ni mar kuku mar wach ka bende no wang'iyo weche mathoth ahinya wan gi Chris Owala ma jalony weche mopogore dokero kamano ahinya kuom kete kanyo elo Haron Otieno mane mi chenro ni iluongo ni Jesse Monde kendo chakoro kendo odiochieng' machielo oriti masani.